ringo gi modhi. Ji dhi e tijegi gi modhi. Ji wuotho gi modhi. Kata stima mwatiyogo mo mondo lose mang'eny. Sama bech stima odhi malo nikech bech mo ni malo. Ngama timo manufacturing of basic commodities, ngama loso gik ma ji tiyogo mapile, embe nyaka ang' beche dhi malo. Omiyo kigo kwan ni aneno ka bech petrol dhi ringo gimoro siling 250 per lita. Pani kwanda no kodhi marach ahinya. To mae ibiro sude ne jopiny te. Mano nyiso ni wuoth biro dok piny. Ka kamano to bech wuoth dhi malo ka nyaki wuothi. To bende bech mwandu ma ji tiyogo pile utegi biro dhi malo. To nueng'o to pod odok piny. Omiyo ka to kane ka serikal nigi paro mar konyo jopiny. Ting'eni kata mana nang'iyo ni nengo mar modhi mopogore pacho kendo wang'ini nengo mag modhi ma kamano jalande chien tarik 14 mar dwe ka dwe kod duol mar April. Chakre na ten sirikand Kenya Kwanza donje telo, nengo petrol osemedore gi siling 23.58.